Kamoro moro maintie jano mar LTN en otino maber maindi en chenro mar kuku mar wach mikelo ni e kinde ka kinde kod Anje Fulumba. Ka otino ma kawuono mana kaka ung'eyo ni sani eri oganda koro wuok oko ne yiero mibitimi ga manyien maindi omiyo watemo kelo no achiel kachiel jotelo mabende dibedo kod gombo kata mago ik man kod dwaro mar chung'nu kaka jotelo e okenge mopogore opogore. Ka in kod ote namba ni malo kanyo ero abro miyo wendo thuolo mosi nyisu nyinge kumodwa chung'e gi kama intiere sani eri arwaki e studio. Mos oganda wa maneno TV mar Lolwe nyisigi nyingi kaunti mari gimidwaro timo. An Mesha Kolando ma Dandora Ward 64B ma be gombo chung kaka MCA mar Ward ma 64B. Erokamana Mesha Kolando kinyiswa ni to county ni en kure? County mar nyuol kose mar dala Siaya. Siaya Jaimbo. Yes. Erokamana arwaki ainya wudimbo koro mondo iwuog kod oganda achiel kachiel. Kuongi nyiswa ni to ineno ka sirikal mar Kenya niri tawa e yo machalo nade mano ero mar Jubilee. Tacho mar Jubilee okane kata yo makare. Nikech gimomiyo anya wacha achiel kuom tacho mar Jubilee marach en mibadhi motiap kamora kimora mitemo loso nyaka winje mibadhi. Mar ariyo osebedo ni giwacho ni gitemo riwo to kane ka giriwo nikech kidok chien nyocha timo appointments manyo timo chiegni. Kidok chien iduogo inwango ni at least 3/4 mar jok mane okaw gin jo kabila ariyo. Yes. Koro kabila ariyo gi kabila moko 39 ni kanye. Koro wacho ni okine ka gin jok ma oriwo oganda duto. Okane ka giriwo oganda duto. Mano e kaka inyalo wacho ni loch mar Jubilee okine ka osedhi maber. Okane ka osedhi maber. Erokamana to nyiswa ni to in kaka Mesha Kolando en ang'o ma keti mondo igomb chung kaka MCA mar Dandora Ward 64B? An awuon ang'ama onyuolo Nairobi kai, and especially dak koro Dandora more than 30 years. To karango phase 4 mantie ni onge dongruok kata matin. To phase 4 mabe onge dongruok ne wayiero ng'atwa ma koro wacha ni wayiero ng'atwa. Yes. To gimosetimo malong'o onge. Kidhi sani Dandora as a whole. Dandora oting'o Dandora 1 2 3 4 makama en 4. Yes. Kirango nderni mar phase 1 ler, mar phase 2 ler, phase 3 ler, kata taya security lights be nitie. Matiende ni jok man kuno tiyo to karwa onge, phase 4 onge. Koro wasetemo kwatemo nwating'o ng'atwa to onge gima gitimo malong'o. Koro wang'ni an being ni aja kanyo. Yes. Chakre nyuol. Wang' koro wawuok be jok man mosebedo kanyo, kijana mosebedo kanyo. Kono wateme wang'ni ng'ato moa kai. To mano temo ng'ato te wacho ni sani okotini. Ang'o ma osemoni tich bende usebet kode piny wuoyo upenya ni to ang'o ma timore nyaka nwayieri okwane ka weche mag dongruok e kidhi nyime? Aparo ni abro mi thuolo makende. Kaber kawuoka. Yes. Anyawe ni namba ne. Mondo itema ne twak kode ipenje kata ni in being kaka MCA ma kai. Yes. Kokao simbiti bro duoko na wach. To koko kao be. Ko ata kupono kao be bro duoko na wach kako bro duoki. Kech oken duoko mamuol. Yes. Oko Maximu komako to duoki makeny. Makanga to ingeni seche moko nyabo ka ng'ato wacho ni an ok oyiera. Koro kano ko yieri to kare telo no nango. Erokamana nya jatelo. Koro nyiswa ni to ginang'o gini midwa loko e Dandora Ward 64B? Ginang'o gini minyatimo maber deber ni ne mano yieri higa mar 2013? Ang'o gini masani dise loso maber moingo sani eri? An gi project mokwongo en ndara. Yes. Madonjo e phase 4. Jo wachandre ndi. Oganda mar phase 4 chandre nikech yo madonjo phase 4. Nitie kamiluongo ni 41. En kar taka. Tie dump site is just next. Yes. Koro kanyo yandi machiegni ne ndara nolor. To nolore magi taka. Ne taka kar ji mondo ol taka iye ne ole e ndara. Koro taka odino ndara. Mane chuno ni nitie kamoro ni Catholic mane mondo chuni ni mondo low
to kiluwo kuno gotieno kilor ilore mudho ma chopo ni en kahawi kech ninduongo ji kanyo proper dhano ok kal. The other alternative en idhi lor terminus tikao pikipiki which is 50 bob kisechopo e estate kama iwuotho a walking distance ikao 50 shillings for your safety. Mano e gima okuongo makadonjo en ndara makata sani ne kinde manodinore no I approached your K24 ma they came and negi document gino magi kete news. From there I saw the difference. Negi gole ma at least no ya ndara pokolose but oyawe ji nyalo kadhe. Call the first project and ndara no if it can be done the better. Rengi paro ni sani ribende kaka koribire lolo ni wacho wach mar taya kata mewacho ne miyo kuonde go kobedo kor mudho e paro nade don kako ko winjo kaka wache ni to nyalo dhi losogi ngama ok wadagi koloso to beber to ok aparo ka gima ok pokolos gi higni 3 iloso gi higa achiel kech mondo ichak loso gimoro ichake chon ipango and also kik ng'ato wachne ni e county kae nitie inyama wuogi project mari titime there's before any project is done nitie feasibility study. After feasibility study nitie koro proposals kaka jok badwe dwaro gine tendering and everything, so you cannot come up with a project mamari kendi kech kirango kaka ndara makoni phase 4 phase 2 phase 3 it was a project mar it was actually under the gine ODM kane chung code collusion ne gin gi proposal ni mane gide governor maro chiwo ni within every ward they're going to at least have 2 km tarmac road. 2 km every ward ni one ward marwa wewegi ba phase 4 ni ongego no chake pokorumo nyaka sani mochaka chien ne oserumo phase 4 onge gimosedhi nyime. Koro meme wacho ni wang' ni wuok kendo nyiso jodandora ni idwa ni mondo ichung'ne gi achiel kachiel. Kama na to iparo nade ineno ka nyaka mabed kod sirikande mag gwenge gi kinyalo wacho ni MCS magwa mosebedo moyier kune opogore gineno ka tije gi osebedo wasebedo kod ng'ikruok kodgi ka oganda osebedo ka ywak mamoko bende wacho ni onego gol oko telo mar MCS. Inyalo wacho nang'o? Aparo ni kanyo I'll disagree with them. Kech telo mar MCA enena okele koro machiegni telo okel machiegni pogruok mar MCA gi councilor ema ji pok ong'eyo ma ka ng'ato dibed ni ong'e pogruok mar MCA gi councilor taparo no bro ng'e gima tije MCA because MCA sani ok en kaka councilor machon and then masani be pogruok en achiel ni mo inyanyiso jopiny ok nya wacho ni gini otama timo nikech okawinjira gi sirikal kata okane sirikal because ka projects wuok mar wards te makoro TJMCA and like a supervisor morango nitie ward manager falls under MCA ma ok diwach ni an ok perform because ward manager na rach that is out. Kore tamore ni mano ogine wabro dhi yo matine kwa dugo tabro kawi achiel kachiel mondo teri gimo miyo ganda mathoth osebedo kaywa kagiwacho ni gineno kanya kane giere MCS gineno ma ka MCS nindo e class MCS nigi tije 3 mong'ere achiel kuom gin representation legislation ka achiel kod oversight magi e gin tije 3 mag MCS monego be nigi timo e kinde ka kinde ma oganda wa osiko kawacho ni pok gineno ka MCS timo maber maendi ni kukumaro Kamoro moro maintie jano mar LTN wachako duoge thuolo mar ariyo maendi en twak mar kuku mar wach mikelo ni kinde ka kinde koran Jeff Olumba ka utino makawuono antiere kod jalero mabende dware mondo ochung kaka MCA e kanyo rumongere kaka Dandora Ward 64B otemo lero no achiel kachiel gi momiyo gi gombo nyiri gi gik modwani mondo tim ne oganda go iko ma jodandora gino ni jodandora duto neno LTN kendo giwinjo gima Meshak Olando wacho chakaruaki e studio ero kama na jatela chakaruaki kanwa dhi yuro to no wapenjo ni bende oganda moko
koseneno ni tije MCS ok giti maber to moloyo en tich mar oversight. Oganda osebedo ka wacho ni nitiere kaka MCS donjo e ofuku mag governors ma tijgi mar ng'iyo kaka governors tiyo ok osebedo ka gitimo maber. Gisiko ne governor ni kitimo ma to wabiro keto ni red button mondo wagol tich nikech ok omigi tenders, ok omigi gik, en mana jok madwaro mondo gin bende omigi ohala. Inyalo wacho nang'o e wachni koso in kidonjo to magi gik ma ibro kedo godo? Apani ok apar ka MCS duto richo. Kochopo their job is oversight. Yes. And oversight oting'o nyaka governor. To ka include governor, okay, nitie a few individuals menya wacha ni gitnya threaten governor ni gidwa impeach. Gisetimo mosetimo kamano, wan gi record ma osetimo kamano, kendo wan gi record mamoko bende pok otiyo maber. Gidwa ni mondo gitim kamano, kosemigi gimoro matin kaka tenda moro migi to gichagi link kata koro gik moko timore maricho. Ok apar ka an awuon kaka wuok, ok an ka that category. Kech I'm focused. Awuok gi gimomiyo, nitie gimomiyo kine kapok adhi, kaka wuok sani ni. Yes. Kabro dhi kuom jopiny, I'll have my blueprint, manifesto and everything. Mabro nyiso gini, this is my plan for the 5 years. Ma kochopo ndalo no, I'll be very much ready to work with the community. Ma kochopo ndalo ma after 5 years, scorecard na adwa mondo achiw ni asetiyo ni mae amatimo. To kineka ng'eny jok winjo ma kata matimo makoro gore gi governor and all the rest. Bigore because they didn't have anything that they came on a platform ni adwa timo gima kama. An ka chung kama achungi nitie platform achungo. Gik madwa projects mango, I'm concerned with education. Adwa neno kaka improve on education standards mag ward. I've got around 42 schools, but those are private schools, mag individuals. Yes. But the standard is wanting because onego benu aneno kaka wa improve. As the county, we should not just wait nikoro ni okay then business mar ngato. We should also see on how to improve them, and that is done by giving out legislations on how to improve them. Mama no kin gi thuolo tinyalo timo through the county, through the assembly. Yes. Yeah. Ero kama nyanja telo mesha kolando gima dwe penjen mana kuma na ichako na godo kiwacho na ni mondo ago ne MCA ma Rusimu aneka biyo dhi mako to komako tabiro winjo kako duoka. Ang'o makelo timruok machalo kama ng'ato kadwaro ombulu ir jopiny to biro kumuol kendo wuogo oganda kose yiere to dhi olal ne ginono kai to bende dwani wuoye achiel kachiel e wuodhe ma bende MCS no neno ka higni mokalo gi negisebedo ka gidwa bedo kod wuodhe mang'eny to moloyo pinje ma oko mano miyo jopiny ywak ni omenda margi ok tigo do yo makare. Aparo ni kiwacho kwa wuoyo kaka gine bedo moki Maxim. Yes. And gima kelo mano is one. Kiyieri on a platform ni ibiro gi development. To ibiro gi development, tidwa timo development behind jok mano yieri. Onge kaka dirom kodgi nikech seche mibiro butgi cha. They have a high expectation. Ilal tiduogo idwa ni kilal kiduogo tibiro ni abiro kawuono. The only thing that you'll come out with and kibiro tidwaro handout, and the people will have high expectation on you kisebedo ni lal. Yes. Mamondo itim man ma change man adwa timo. My leadership is different in this sense. Ni adwaro ni constitution wacha maber ni sani it's all inclusive. You must have committees my ward. Makidwa timo gimoro. Yes. You don't have to make your own decision. Committees may consult gikonyi making decision. Koro gima kelo mamiyo koro kinyalo mako sim nikech penjo gik mani I promise are not delivered. Yes. Then you have done nothing on them. You cannot act on anything. You cannot give out anything masetimo tangible. So chuni ni nyaka kuri bedi ngama wild. To ki beda in contact gi jogi mano yieri ka. To onge time ma ibro luoro mako sim. Onge time mani bed wild because in kod gi pile. Penjo ma digi penji ma koro di bed ma tek penjo. Ginya penji anytime ma uromo. To ka koro in bedo ni kose yieri kinde no to idwa ni rom kod gi after 3 months, 5 months. Nyaki bed gi penjo matek. Nyaki bed wild. Ero kama nya meshaka winjo kai wacho ni kopo ni yieri tibro chiwo ne gi telo mopogore. Ageno ni gik minyisa gi kiduto isebedo kai nyiso jo Dandora. Awuotho kalando pile gima da her mondo anyisi mokwongo. Yes. Ana wuon minana kai awacho dhok mang'eny. Awacho dholuo, awacho dhomwa,
awacho dho Kuyu, awacho dho Kikamba, awacho dho Meru. Mago te kawacho miya thuolo maber mar wuoyo gi jopiny kata e Dandora no. Awuoyo kodgi kachopo kama Okuyu nitie, you won't believe an Jaluo. Because abro wacho kode dhogi. Tawacho kode because I also do counseling. Yes. Counseling ne adili kijande zaidi. Koro chuna ni seche ma awuotho e gine ward kanyo nyaka wuo kodgi. So it's easier. Aparo ni seche ma awacho kode dholuo kama iwinja moloyo. Yes. Ka chopo iro Okuyu ma wacho kode Okuyu no to winja moloyo. And that's why achungi platform mar adwan mondo wariwre bed gi moro achiel. We have a lot in Ward 4, Ward 64B. We have a lot of talents, we have a lot of different things, but they are not tapped. Kidok more skill dok culturally. Yes. Nti kijande wa mangeny my Ward 64 no. Gi participate cultural. They are exploited actually because traditional dances give the pinje maoko, Dubai, they are in Dubai, they're in UK through the agents. There's no formula mar kaka gitiyo. Acrobats gi gidhi oko sate. Yes, they are happy chulogi, but there's no clear policy makaka namotelo ne ward can do for them. Because they train, yes, they train within the ward, mokobe train a pap. It's something that when an MCA comes in and oketo policies babeyo nyalo konyo gi seriously. Koro mago gin achiel kuom gigo ma idwa ng'e to policy mar oganda ma bende ni kod moloyo weche mag mich machalo kamano ka gidhi oko to idwa ng'e to gidhi nade to ire strategy miketo manyalo tayo chenro machalo kamano. I've got my framework on how to go about it. Maparo ni kachiwe yamo. Ibro winjo ibro maya. Awinjo maber. Mesha koro kwatieko to nyisa ni to wachu kaka jo ODM manero mar oko Kenya sani koro na wito oko kor duol mar IEC. Wachni ri nyalo wacha nang'o? Wachwa ogoda wachni owite oko, yes. But they're only complaining of about roughly 200 signatures. Yes. I think they should work on that, or the signatures modong mamalo 200 gi, because if 800 is good, what of 200? 200 is something that can be ironed out. There's no watch magi wacha ni wawite oko. Iwito oko you'll only throw out gimaonge. 800 is good. Ngamono wango 80 out of 100. Yes. Mano ngamote pango. Na okadho page. Koro mano tendo ODM okadho page. Kokoa okadho page. As much as giwacha no flop, yes. Ana uona kama beli ni kanyako ni okadho page because 80% is a very strong pass. Gine gikete NA. Mano A minus. To koro gimando page ni to duol mar IBC ni riun kaka jok ma bende dwa dhi yiero higa manyien. In kode gi geno maber ni bro ta yiero maber. IBC ana wuon gi pacha oken stage. Gima koro ji osewuoye omore mopogore. Koro an kama kora donje ba kora I lose faith mogik. Yes. En ni nyocho wachnwa. Yeah. Nyochi winjo ka majority ba gine leader mar Aden Duale onyiswa ni gigi wa fake, signatures were fake. Yeah. Ngane Sakaja be ka wuok on to koni no, we don't trust these signatures, they are fake. One kane watero signatures no kwatero ne Jubilee kata no kwatero ne Duale no watero signatures ne IEBC. So I don't know ka Sakaja kata Jubilee has a branch mar IEBC. Kora kiani IEBC a branch mar Jubilee kose Jubilee a branch mar IEBC. So I think something has to be done. Nyaka tim gimoro. Ero kama na nyadan Mesha Kolando wachni mogik ne oganda ma jo Dandora Ward 64 gine ni maber ka kiwuo kodgi. An achung e platform mar development e Dandora Ward 64B. Ahero kwagi kagi yie mondo gimiya tich. Aparo ni an gi manifesto mara mopogore. Alone avail it, abro avail it the last minute. Kichiwe sani to okwana go ngwech. Kora kwa ni an gi different leadership. It's all inclusive. Kabila moro okwacha ni wanowe wa oko. Tingo kabila tani ke chakoni na wacha dhok mopogore. Menyisi ni anyaro mo gi jogi te mwawire ure mabed gi parachiel.
Erokamano ahinya Mesha. Bende wan kaka Lolwe TV wakwani manawe maber ka ubiro chopo yiero to jodandora biro ng'eyo gik miwacho mondo gine ni to ka udhi e debe to giketi kuma nade. Erokamano ahinya kuom chopo e Lolwe TV. Ma en Cook Marwach, Koranje Fulo Mbaka.